Kaunti ma Migori dhi nyime kod keto kar thiedho tuo mar kansa e osiptal maduong' mar Migori level 4 e seche ma oganda bende ojiw mondo oter nyithindgi ma nyiri manie kind higa mar 10 nyaka 14 e chanjo mar tuo mar kansa mamako dhod nyodo. Juma miwa ler. Kaunti ma Migori achiel kuom kaunti e piny Kenya ma tuono mar kansa mamako dhod nyodo pod ni malo. Quarter manene from September to December, Migori County was number 1 in the country, going by data mar joma nopim. Koro bing ni wapimo ji mang'eny, wayudo ka wayudo ji mang'eny bende. Migawo mar thieth e kaunti ma Migori osebedo ka keto kenge ma opogore opogore mar kedo kod tuoni ma oting'o ji oganda mondo koro dhi e pim. The equipments monengo benitie center no already there's a procurement process madhi mbele ma I think in 1 or 2 weeks wadhi receive equipments go kwa receive to nitie two more steps. The first step and your National Cancer Institute onengo be ma credit our facility ni en kamo center monengo beni offer cancer treatment. Apisa ma ochung' ne chenro mar kedo kod tuoni mar kansa e kaunti ma Migori Pololik wacho ni chanjo ma midhusi makelo tuo mar kansa ma idendo kaka human papilloma virus ma osebedo kadhi nyime e kaunti ma Migori koro kelo geno e kedo kod tuoni. Wasetemo matek ma chanjo ni wasetero ne nyithindo nyaka skunde ma anya wacho ni last month ma en January ne wa celebrate National Cervical Cancer Awareness Month. Mane within that month kenden wachanjo nyithindo 14,000 gi wiye to wayudo ka wasebedo ka wa improve nikech target manomiwa gi national mar waspa wa population and 91,000 girls ma age between 10 to 14 years. To naneno kaka last year ne wa hit 85% of that number. Oliko ji oganda mondo ne nyithindgi ma nyiri mantie kind higni 10 nyaka 14 okaw chanjo ni ma ichiwo nono kod piny owacho e geng'o tuono mar kansa mamako dhodno mar nyodo. Jomochanji it reduces chance mar ng'ato mondo mi oyud invasive cervical cancer by almost 10-fold, meaning ni their chances of getting invasive cervical cancer reduces, and mane gima wadwaro. So chanjo ni wachuoyo in 2 doses, dose 1, then after 6 months we give dose 2. So dose 2 ema yudo ka wan pod wan gi challenges nikech yudo ka seche moko nwachuo e school, kidok e school seche moko school olor. E seche ma bende piny owacho mar kaunti ma Migori keto kenge mag kedo kod tuoni mar kansa, oganda ojiw mondo lok kit dak margi kaka yo achiel mar kedo kod tuo mar kansa. Tiere lifestyle ma we tend to eat foods man gi mo mang'eny, fruits wachamo matin, chumbi waketo mang'eny e ginene. Koro mago bende increase the chances. Tuo mar kansa en midhiero ma osekelo thoge mathoth mag oganda ka oganda mathoth bende osetiyo kod mwandu gi duto e thiedho tuoni mar kansa. Oganda ojiw mondo koro bed ka limo osiptende mar ng'eyo chalgi ka otende kod tuoni kinde ka kinde. Juma, Ramogi TV, Migori.